Ni kweth mar rowere mong'ere kaka Big Brothers e kar dak mar Kibra koro lokore kendo weyo timbe njore ma yande gitimo. Rowere go sani koro donje ohala bang' wuok e timbe go. To kaka Eric Owenga leronwa, sani koro wuoche mag rowere go mane yande girwako e kinde njore koro lier mane wi tonde ma ong'awo. Ranyisi ni koro gichako wuoth maler. E alwora ma Soweto e kadak ma Kibra ibiro neno wuoch modhuro ka ong'awi e wi apaya ma ochimo loka Lang'ata. To en ngero mane e wi wuoch gi? Wuoch go waketo kanyo mane ne ni ishara mar kwani kene ni ng'ama jakuo to idwa reform tiwito wuoche ni malo kanyo, and then iwere gi kuo tichako tich kae. Mano ne ng'iso ishara mar yani ni iwere gi kuo kabisa ma ok ichak doge kuo kendo. Nikech kae no kawo mana jok mane timbe gi richo kijiji kae. Kinde duto ka dak ma Kibra mana kaka kuonde dak mamoko ma yuto nitie piny, thoth rowere thoro donjo e timbe ma ok long'o kendo mag anjawo. Mae nochuno jakom mar Big Brothers chako gino mane nyalo konyo jowete mane kinde duto lwar e lwet obila. Chon kata ji ne wuotho e ndara kae, kamera ugi kolo sane de kolo se kawo ang'o mikwalo ji, kik ji mang'eny ne timo gik mayore e darani. But kaka nachako gini nobiro yawo wang' ji mang'eny, ba security ma area biro bet maber. Chon kata ute gi nok nyal ginene. Ji donjo e ute to kwele to dhi gi mara mora. Kar luoko geche gi apiko ni e wang' apaya kendo bedo mayot ni jogo madwaro lero geche magi kata apiko chopo e yo makare. E diemo wang' to achiel kuom rowere mane tiyo kae higni 5 mokalo chopo kod apiko mare. Mana kaka rowere man ka oparo kaka ne chalo kapok nong'awo wuoche mare mar njore ma olokore. Geni chotich ne onge. Kwa kijana lazima wakima sendo. Samoro hivi dakika hii ndio kidwa tips na kidwa kakichemo. Neno ngadanga gatmoro kalo ni mbele ni kama kisi maber. Yalo ka osibno. Ebe uso. Listo gine chao. Odhiambo no kelo apiko kae kendo omor ni okelo tich dala. Kaloro kod nonro mane otim kod bad migawo mar arita kwe e thuru kado mar 7 higani, lero ni kwan atamalo 22 mag njore matimre e kuonde dak ma ongohore e jimbo kod chan gi yedhe mamero. Jonte manokonyo waka. Ide nokelo no machine gi pi. No watu wote mabor kwa changonde. Wakilo poloko kai. Poloko mane moloko wa krono hang boots. Koro tukajoin kazi moja ka korwa tiutich unadoko tikoni. Ka okang' mar loko kit dak kendo ng'awo wuoche ni yudo puoch gi pak manimba. Tangu ne nyaka ne machine ni bi nyithindwa gi thoth gi reform. Wan gi maluoko gari ka to kano nyaka pesa to nyathi chako college kien. Ma gini osekonyowa. Nikech adier no lit kipo ka janyuol tipo ka nyathi da ko wadu somo to tich onge. Odhi okwalo gir ng'ato onege tie ndara. Kidhi to nyaka nyathi mani ng'eyo ne lit no kaka wan jonyuol. Ruth Masara Ng'ombe Edwin Otuori pako ni kadagni koro ni kod lokruok mapek. Kushukuru sana vijana wa sababu ukiangalia hii mtaa tuko na kaa wash mingi sana ambaye vijana wakienda pale nafanya kazi ya kuosha magari napata kama pesa kama 100, 200, 300. Alafu pia wengine kuna wako katika masako. Kata kamano kwa nitie monde piny owacho mar Kenya Kwanza na ni rowere oyudo rak manyalo konyogi kinde duto. Ana kwa serikali ma sani chako tichni. Mondo mpangilio mar kazi mtaani odur mapiyo piyo. Mondo nyithiwa gi onge matimo, gino kama gichame mshahara. Gino kama gichiemo gi nyithindo, gibede gi nyithindo. Joluo nogo ngero ni tich matek ema kelo keyo. Mari bende en mari kata ti. Mane wach motegno mama kuom rowere modak Kibra omako motegno. Kendo moko kuomgi ne ong'awo wuoche mar weyo timbe manjore kaka sani giloko pachgi kendo gitimo gigo mabeyo mabiro miyo giyuto kinde ka kinde. Eric Owenga, Ramogi TV, Kibra, Nairobi County.